Jakom mowal mar telo mochung'ne ng'iyo tije pisas mag obila e pacho kae IPOA Issack Hassan oseyo obila kuom weche mag ndhiyo jopiny ataro mar chik. Hassan mane ochopo nyim komiti mar od bura mar arita osingo ni ka oyiere odhi neno ni obila otiyo e bwo chik. Kaka jafwambo marwa mar siasa Kristo leronwa, Hassan ok mor kod gwelo mar apisas machon mag obila kaka jokanyo e bod mar IPOA. Jakom machon mar duol mochung'ne yiero e pacho kae IBC Issack Hassan nyalo duogo kendo e nyong'ong mag jopiny bang' bet e koyo kuom thuolo mar higni 8. Issack Hassan man kod lony mar higni 30 e weche mag chike nyalo bedo jakom manyien mar duol mochung'ne ng'iyo tije mag obila e pacho kae IPOA poni opodhe kod od bura. Ka oduoko penjo e nyim komiti mar od bura mochung'ne arita, Hassan oseyo obila e wi weche mag ndhiyo kendo lal kod jopiny ataro mar chik, ka owacho ni okang' makamano nyalo duoko piny Kenya e bugo mar tulo mane okwako pacho kae tok yiero mar 2007. We have to stop, we have to be very careful not to destroy this country. In 2007, we almost went to the brink, the precipice of civil war. We came back, we pulled back. We should never again. And how do you do that? We must respect the rule of law. You can't just be arresting people and killing them. A time will come when the public is going to respond also. So I agree with you, we are taking office at a very difficult point. But I can assure you, even as chairman of IBC, I have seen also difficult situations. And I have been able to manage and deliver to Kenyans what was the election result. Hassan onyiso komiti ma otelne kod jaod bura ma Narok West Gabriel Tongoyo ni apisas mag obila kod jopiny duto nyaka lu chik ka achiel kod bedo kod osiep maber e kindgi. I fully agree with your sentiments. We are taking office at a very, very difficult time. And I hope that even as you engage with the police service and the DCI, because this is a committee which manages all of us, you will begin to also instill in them the need for the rule of law. Issack Hassan okopando luoro mare e wi gwelo mag apisas machon mag obila kaka jokanyo mag board mar IPOA, ka owacho ni keto apisas machon mag obila e board mar IPOA madhi nono kendo kawo okang' mager ne obila modhi ataro kod chik nyalo rocho tije mag IPOA mar miyo jopiny ratiro. What is your own opinion of having majority of the membership of IPOA being members, the former members of the National Police Service? I'm sure you're going to get them. I didn't know that they are all police officers. It's quite worrying. But that's your job now. That's your job to get them and make sure. I think if it is a police heavy, then we are in trouble. But that's why you are the parent here. You are the father. You are sitting up us. You are appointing us. So please vet them. And of course, the appointing authority is the one who chose these members. I'm sure to provide leadership to the institution. Because of omissions or commissions of individuals within police force or ex-police officers, I think we should not have a blanket condemnation of anybody who has served. I think there are good policemen out there. Ponono ni opodhe kod od bura, Issack Hassan pikaw kar an makori. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend jotend migepe Musalia Mudavadi, jagoro mogidore migawo mar arita Laktar Raymond Omolo gi jotelo marango weche mag arita e pinje 15 mayudore alwora mag nembe pinje Afrika oyango kenge moseketi e jiwo arita e kind pinje Afrika. Gikone okene mag golo gige lweny ma ok opuodhi lwet oganda en achiel kuom okenge mag duoko piny timbe njore e kind pinje mag Afrika. Line Tundi, mowal.